nyarewa ko chako twak maroki makamondo da chak mana kod graphics makoro waketo kanyo. Ang'o momiyo kata ang'o maketo mar mondo mi uyangni apayani kata kaendi e kama en black spot kama masiche mathoth thoro timore mana kwaseneno gwenge mopogore opogore gwenge makaluo kaachiel kod gwenge mamoko tadira kwa ng'eyo nitiere kwan mag masiche mathoth mosetimore e apini mabende wayangogo. Erokamano, mokwongo gima kelo categorization ni en ni wang'iyo namba mag ji malalo ngimagi e wang'a yorno kata gi frequency ma masichegi timorego e wang'a yorego. Kuom ranyisi kiwacho kwakawo wang'a yore ma Nairobi ka, kuom ranyisi kikawo Outer Ring Road, Thika Superhighway, Waiyaki, Northern Bypass, magi gin wang'a yore miyudo ka accidents timore mang'eny. To seche moko ang'o ma wanono to ang'o makelo gigi e wang'a yoregi. Kuom ranyisi kikawo Outer Ring, ibiro yudo ni nyadi mathoth ji mang'eny ng'ado wang'a yo gi kuonde moko winjore timruok nade ong'adi e wang'a yo. Yudo ka people cross the roads at non-designated points. Nitiere kuonde moketi overpasses ma ji winjore ong'adi e wang'a yo. Footbridges. Tiyudo ka ji dwaro kaso korgi, gidwa ni ging'ada ng'ada wang'a yo. Koro yudo ka the number of accidents matimore ok ng'eny ni gin mag geche, gi involve geche gi pedestrians, gi jotielo. Actually, jotielo are the majority. Gine magi top a list no. King'iyo jok ma yudo accident mang'eny. Koro achiel kuma gima kelo ma en failure, tamruok, luwore gi chike mag apaya, kaka ng'ado wang'a yo kama ok owinjore ong'adi e wang'a yo. Omiyo yudo ka masiche matimore kind geche gi jotielo e mang'eny. Koro kibro luwogi gi jok machalo japiko, nikech yudo ka samoro ng'ato riembo ataro e wang'a yo mowinjore obene odhi to oriembo ang'owa ataro. So eyo machiek ka duoko penjo nino, nang'o momiyo wang'a yoregi bedo categorized kama? En nikech kaluwore gi the numbers mag masiche matimore e wang'a yorego. Gik mamiyo mago timore, achiel kuomgi en kaka minja wacho ni en ng'ado yo kuonde moko winjore ong'adie yo, en riembo atara nyenye japiko, riembo ataro e wang'a yo kar dhi to en oduogo. Mago gin achiel kuom gik makelo ang'owa wechegi. Seche moko bende adieri yudo ka nitiere design, samoro oketi overpass mabor gi kama owinjore. Mago be wang'eyo seche moko design, but mago to ok ema the top ones.